Nyikwa Ramogi warwaku wechenro marwa maro imorine wang sasa deke wange chap maiseche mwakelo ni weche manyien bangi waburu wuogi Archbishop Winnie Owete mar kanisa mar Vosh mano Voice of Salvation and Healing Church International gimomiyo kiny jod buro bago lamo lamo mitimo ga higa ka higa wabro penye ni ang'ono monego beni piny lamo ne sani mondo dong ndalo 76 mondo wadhi e yiero to kata kamano bende jodolo osechung' ne ratiro koso gin no be magisemiyo jo siasa samoro biro chiwo pesa kod tok kwergi magi penjo mabro penje buch jopiny anyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Canada magi weche manyien mawango. Mimi unajua ndio bwana barabara, sio? Ni barabara yote nitaweka lami. Yule mwenzangu hawezi, hana uwezo. Tutaokoa nchi yetu, tutaokoa watoto wetu, tutajiokoa kama Wakenya. Josiasa kawuono kere gwenge ka Raila Odinga olimo imbo mar Kenya e kinde ma jalupne Martha Karua olimo Garissa ka William Ruto obago campaign e Nam Chumbi. ID has had a problem, but later on I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy. Jolar kom jatend Kenya ne odhungore ka IBC kariyore mar tieko chwalo sei mag johera mag gi mondo mi puodhgi e odichieng' mogik. The essence of our operation was to ensure that Homa Bay County people comply with the environmental law. Duol mochung' ne rito alwora NEMA omako ji 20 e kuom dhi ataro mag chike mag tayo alwora e county ma Homa Bay. We're going to make sure that the county government actually supports the national government in making sure every Nairobian has a card for our facilities. Yeah? They know there's one they call Obamacare, I've heard there's Babacare, this one is Akaja Care now. And the purpose of Nairobi County is to deliver services, basic services, to the residents and stakeholders of the city of Nairobi. E chenro makende ka wuono wanono agenda ma jolar kom governor ma Nairobi. Rwako Nyikwa Ramogi unyalo tuduru kodwa e 3-3-6-9 eka munyalo oro ujumbe moro machuo kata ong'we yamo Trevor Ombija Ramogi TVK idwa winjo pachi e weche temo wadhigo mbaka. Kwachaki weche meg siasa ni jolar kom jotend piny Kenya ne nigi kod tich matek mar neno ni gichopo kar dwaro mar duol matayo yiero e pacho kae miluongo ni IBC. IBC ne dwaro ni jochung' one ni gichwalo sei mar jo Kenya mondo mi opuodhgi. George Bati nigi ler mar wachni. Ng'wech mar neno ni jolar komten piny Kenya nyigi obede debe tarik 9 dwe mar 8 medo mako mach. Kamoro tero lemb geno mondo duol mar IBC opuodhgi. Kaluwore gi chenro mar IBC, jochung' malaro komten piny Kenya nyaka chop dwaro mag chike moketi, koting'o nyiso ni gin kod sir e moingo nus mag counties mathurka. Mondo yang mano, IBC ne oketo ni jochungo nyaka chwal sei ma ok tin ne 2,000 kod chapa mag opande kata passport mawuok kuom jogo ombulu mopuodhi mawuok e counties ma ok tin ne 24. No, but it's a lot of money. If you just take the 10 shillings per every page, yeah, and then putting that together. Kata obedo ni duond buche madongo yudo yote chenro no, jolar komten piny Kenya maonge duond bura mora mora kod jochung' mantie kod duond buche matindo to seyangore ni chwero luya ahinya to yudo sei. It's extremely difficult. That's not an easy assignment. 2,000 is easier said than done. ID has had a problem, but later on I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy. E kinde chenro no, achiel kuom gima nonyuolo penjo ne en neno boksi moko mani kod tipo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ranyisi mar duond bura mare mar Wiper kane oter ka IBC ka koro penjo en kaponi boksigo ne oting'o tese mag dwaro mondo mi opuodh Kalonzo Musyoka kaka jalar komten piny Kenya e yiero madwe mar 8. Kaka yo mar ni onge chochni mobedo e chenro no, jakom mar IBC Wafula Chebukati oyango ni gidhi luwore gi dwach chik motelo ne yiero mabiro, ka bende ojiwo jochung' mondo mi one ni gitimo kaka chik dwaro mondo kel yot ne IBC e puodho jochung' e kom jatend piny. As for us as a commission, we shall enforce the law and we have no reason to depart from these provisions. Luoro manyocha moko kuom oganda jo Kenya nigo ne kwano bok mag goyo ombulu ne jochung' e laro komten piny nyalo bedo gi nying jochung' buora koro nyalo rumo
bang' moko kuom jochung' mayande oyango dwaro mar laro lemono ne orem chopo dwaro mar IEBC eka mondo puodhgi. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhi mbele ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ochako limbe mare mar ndalo 5 e gwenge mag Yimbo mag Kenya kumosingo chopo kar chenro mag sirkal mabiro dong tok jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta dhi rutaya. Odinga gi Lange ne okone oganda ma Western mondo gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelne gi jalup jatend piny Kenya William Ruto. Odinga gi Lange osiemo wang' jopiny mondo bed motang' ahinya to bang' ogai mar duond bura mar ANC Musalia Mudavadi gi nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula chamo ng'wech kendo riwre gi Ruto. Kweth mar Azimio ne olimo gwenge kaka Amisi, Sabatia, Chavakali, Luanda to gi Mbale bende. Odinga ochako kendo limbe e gwenge mag Yimbo mar Kenya mar medo kaachiel kod tego chia mar mtelo ne yiero mar dwe mar 8. Gwenge ma Yimbo mar Kenya kuom thuolo malach osebedo kelo mbulu ne Odinga kirango yiero mosekalo. Tunaungana pamoja. Madhumuni yetu ni kukomboa Kenya. Sio? Kwa hivyo baba yuko pale kama jamidari, lakini niko na hapa na wanajeshi wangu. Nyinyi nyote ni wanajeshi wangu, sio? Mimi nataka tutembee pamoja kama wanazimio ili tuweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Odinga gi Lange nosiemo wang' jopiny monde obed motang' ahinya to bang' ogai mar duond bura mar ANC Musalia Mudavadi gi nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula chamo ng'wech kendo riwre gi Ruto. Jirani wetu pande ule ametupa masharti magumu sana 70%. Ati ndio atupe 30% ya serikali yake. Hiyo inawezekana kweli? 70 to 30. Hii mambo inakaa kama hekaya za Abunuwasi. Ule rafiki yangu Mutua alikimbia akitoka kwetu akaenda kule, sasa anaenda kusimama ubunge na alikuwa anataka kuwa CS. Dalili ni kuonyesha ya kwamba wamekubali wataanguka kura. Niseme asante baba kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo umetupea haujatupea masharti yeyote. Mimi vile nakujua baba, hata wale ambao hawatakupigia kura bado utasomesha watoto wao, vile umesema unaleta free secondary. Hata ukinyima huyu baba kura, free medical attention utapata na baba care. Kweth mar Azimio no limo gwenge kaka Amisi, Sabatia, Chavakali, Gimbale ae bang' to ne gilwar Luanda. Kagiramo ni Odinga gi jalupne Martha Karua ema biro chugo piny owacho tok dwe mar 8. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu na ya mwisho ya kiuchumi. Na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Sasa watu wanasema ati yeye anataka kusaidia watu chini kupeleka juu. Swali wale wa Kenya wote tumetembea kila pahali. Wanajiuliza nani alitupeleka chini? Odinga gi Lange sechego bende ne wiye okowil kod lweny mar kedo gi mibadhi to kawo loch kolero ni riwruok mar Kenya Kwanza onge gi thochgi mar kedo kod achiedh nade makamano. Kuna barabara tofauti ambazo wananchi wa Vihiga wangependa siwekwe lami. Tutasaidia wafanyabiashara. Tutasaidia watu wa jua kali. Watu wa bodaboda. Watu wa matatu. Sawa. Tutaweka benki pale wanaweza kukopesha pesa na walipi ile interest ya juu kabisa. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ochako ayanga limbe mare mar tipo gwenge ma Western Kenya kumokon jopiny biro chung' kode e yiero mare mar dwe mar 8 kaka pile. Odinga orido limbe mage e kaunti ma Trans Nzoia, Busia kod Kakamega. Eric Owenga, Ramogi TV, Mbale, Vihiga County. Kwa dhi mbele ni jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance men Martha Karua osingo bero ngima joma mine ponono ni riwruogno biro kawo telo e yiero maduong' mabiro mar dwe mar 8. Karua ne owuoyo e gwenge mag Garissa kama ne oriwore gi wakeini e dhialo higni 70 nyaka ne riwruok mar maendeleo ya wanawake chakre. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua na orwake gi Sirinye County ma Garissa.
En nyasi mar hingo higni 70 mar riwruok mar joma mine motisi ni maendeleo ya wanawake manokelo kanyakla mine moya e counties ma Mandera, Wajir kod Garissa. Minego nonyiso mor margi gi welo mar Martha Karua kaka jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja kakoro to gisingo goyo ombulu kar rombgi ne Raila Amolo Odinga yiero mabiro kaka yo maduoko erokamano kuom dhialo ng'ama miyo kaka jalupne. The next president of the Republic of Kenya is His Excellency Raila Amolo Odinga. Na sisi people Northeastern tunasema 99.9% tumepewa Martha. Tumekubali ama tukubali? Tumekubali. Tuko karibu kuunda serikali ya kihistoria, serikali ambayo itawajali wakina mama. We want now to celebrate Baba Raila Amolo Odinga. Alivyochukua mama msafi, nikaamua kuhama pole pole, nikajiunga na Azimio la Umoja na nikasema baba tosha. Tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa tunamuunga mkono Azimio kwa heshima ya Mheshimiwa Martha Karua. Karua noduoko erokamano ne minego kuom chung' kode kendo sire komedo ni ma en thuolo makoro mine nyaka donjie telo mamalo ma pachuka. Na najua pamoja tutaokoa nchi yetu, tutaokoa watoto wetu, tutajiokoa kama Wakenya. Ambo ya maji iko kwa nani? Karua nochiwo puoch kod pak ne ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kaka jasiasa mongirore kendo mochwiny komedo ni en moromo ka otend piny Kenya bang' tarik 9 dweno mar aboro. Ile upande matumaini yenu itaangaliwa sawasawa ni upande wa Azimio, mahali tunakupatia matumaini. Inawezekana maisha yako ibadilike. Martha Karua nokwa jochung' malaro kome mopogore opogore gi otiko mag duond buche manie bwo riwruok mar Azimio la Umoja mondo omegigo siasa mar kwe e gwengego kendo giti kanyakla. Igeno ni Karua biro dhi mbele gi campaigns mage mag serombulu e alwora mag God Kenya odiochieng' makiny kendo bago romo mar tipo mar siasa e kaunti ma Nyandarua. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup jatend piny Kenya Laktar William Ruto koro wacho ni rochruok mag chenro mitayo e wath ma Mombasa okel kod rochruok e piny owacho mar Jubilee. Ruto mane loso Mombasa e romo manokelo kanyakla oganda manie sekta mopogore opogore mag ohala no bende onyiero riwruok mar Azimio la Umoja kuom wacho ni gibiro kedo matek mar neno ni chenro mag wath ma Mombasa duoge wang'e. Joja oko nigi ler mar wachni. Romo mane okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala ne obagi e lap Mbaraki Mombasa e nyasi mane otelne kod jalup jatend piny Kenya Migosi William Ruto. E romono, Ruto ne oseo mosruok mayando timore e kind Migosi Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gino motuoni ne orocho chenro madhi nyime e wath ma Mombasa. Tumekubaliana ya kwamba ile hujuma ilifanyiwa Mombasa, port operation ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa iwe ni mahame, lazima tuireverse ili port operation hirudi hapa Mombasa. Jatelo no ne bende onyiero riwruok mar Azimio la Umoja motelne kod Migosi Raila Odinga kuom wacho ni gibiro duogo chenro mag wadhno e thuolo mar ndalo 100 ka giyudo telo mapachoka. Yule mwenzangu hana uwezo wa kurudisha port operations kutoka Naivasha na Nairobi. Kishika usukani tarehe 9. Tarehe 10 tumesikizana bandari yetu itarudishwa hapa. Na sio hiyo tu, chochote kinachohusiana na bandari yetu umeambiwa SGR. SGR hakuna haja tuende huko kupanda SGR na kuna kituo cha zamani kiko hapa. Kama jambo lolote lilifanywa kando ya sheria, the Kenya government will have no obligations to any other government as long as the contract was illegal. Wach midhieche mag lope masano miyo oganda mathoth odak kaka squatters Mombasa, Ruto koni gibiro chuga gucho moyedhi mar nyiewo puothe ne jogo ma jote lope ma ok mekgi. Wach Raila singo mar walo gavana ma Mombasa Hassan Joho kaka jatend migawo mar lope kokawo telo ne bende onyier gi gavana ma Kilifi Amason Kingi. Tutatengeneza hazina maalum kama ile ya 1963. Tutaweka pesa ya serikali
kununua ardhi zote za absentee landlords na zile zingine zote, na tuwapatie wananchi wa pwani wawache kuishi kama maskwota katika nchi yao miaka 50 baada ya sisi kuwa taifa huru. It's not about making a coastal person the Minister for Lands. It's about coming up with proper lay down programs. Mimi ukinifanya waziri wa ardhi hivi leo, halafu hakuna program yoyote ya kiserikali, I will not be able to offer any solution to the land problem here. Maanake utakuwa umeipatia bunduki na risasi halina. Isechegogogo, Gavana Makwale Salim Mvurya aneojiwa jodak kadhodhe na mchumbi, mondomio sirlwedo tend Kenya Kwanza, motuoni emageto rakore gi thoth midhieche magikale. Kenya Kwanza through bottom up will now be working on both sides of the equation. On one hand, we do economic empowerment of our people. On the other hand, we have infrastructure that will be enabling for business to thrive. Romono ne okelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe, wuoth, pur, jolupo kaachiel kod johala matindo maduto ne jochiwo pachgi ewi moko kuom lokruoge magidwaro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano nyikwa Ramogi, koro wadonje buch jopiny, wabro yie ni mondo igo simu. Ing'eni debe dwaro wato dwaga gamba kanyaka piny oru, lakini koro sani wabro yie mana simbe ariyo kende, ng'ama mokwongo go simu ema bro winjo pache. Nikech wada wuoyo gi Archbishop Winnie Oweti mar kanisa miluongo ni Vosh, mano Voice of Salvation and Healing Church International. Nikech gimomiyo kiny ndalo 76 mondo mi ji odhi e yiero, od bura kiny opango wach mar lamo ni irito ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jalup mare William Ruto bende nyalo bire magi timo higa ka higa. To momi oda wuo gi Archbishop Winnie Oweti mondo Archbishop ong'iswane ni sani ang'ono ma ji onego bed ni lamo ne ndalo 76 modong' mondo mi ji odhi e wach mar yiero. Archbishop erokamano ahinya kuom miyowa sechegi dala ma Kisumu. Ang'o monego bed ni koro sani wamiyo ong'ala ma mbele mondo mi ji olemne kaka koro isepimo wach mar siasa kako dhi? Erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo awuo kod jopiny wach mar lamo, moloyo lamo ma kiny otimre kiny piny mar Nairobi kotelne kod jatelo mar piny ker Uhuru Kenyatta gi jodonge duto. En gima duong' ahinya ni ji nyaka ng'e kinde kod saa mar gimoro amora. Ondiki e muma mar Ecclesiastes ni Nyasaye okete piny kinde mag gik moko duto. Amor kuom wach mane ayudo ni onego awuoye kod jopiny kajiwogi mondo ging'e gimonego gilame kiny. Aneno ni thoro wach mar maduong' mar wach monego lamie en wach mar yiero mabiro timore kodong' ndalo 76 kochakore kod kawuono, nikech en wach maduong' ahinya e piny mar Kenya ka matimore bang' higni 5 ka higni 5. Kendo kinde duto temo timore to piny bedo kod kihondko, ji bedo kod chandruok nikech joma ng'eny ni kod dwaro mar mondo bed jotelo, to ji te ok tel e kom ka kom ng'at achiel kende matelo. Tinyalo yudo ni ji laro komno kata ji 3 kata ji 4 kata ji 5. Omiyo en kinde ma nyaka ji lame Nyasaye kaka jo Kenya wayie ni Nyasaye ema tayo ji kendo Nyasaye ema keto ji e kom. Omiyo amor kod sirikandwa kokawo odiochieng' achiel kapok wachopo e yiero mondo walam ne piny mondo Nyasachwa omiwa jotelo makare. To Archbishop, nitiere joma seyo ni kanisa ok osechung' motegno mar nyiso oganda ni mae yo monego dhiye, nikech ing'eni onge kama kanisa osechung' mowacho ni wakaw Daktari William Ruto kata wakaw Raila Odinga, lakini kapok idwoko penjono wan go chieng' mogonwa simu ka winjane penjone mokwongo kaka koro wabiro. Chieng' oimore? Ariyo maber, chieng' idhi nade? Adhi maber. Anego papo nyadientie county. Erokamano. Nego.
penjo ja dole ni alam ni gidhi lemo kanyo to en kuom dalabi nikech wabende wadware koni lemo to ber makonyo jopiny mane penjo man go but wagone erokamano mang'eny erokamano. Erokamano. Jadolo chieng' penjo ni en ndalo adi to ang'o miyo jopok oluong ji te? Alam ni en alama ma osebedo ka sirikal mar Uhuru Kenyatta timo higa ka higa, to en alamo milamo dichiel. En alamo ma sirikal luonge jotelo duto te, to aparo ni kiny ka thuolo yudore to jo Kenya bro yudo kaka tudore kod ji TV kaka koro sani mondo ji ong'e ni to ilame nang'o nikech jotich Nyasaye ma jodolo moa e kanisni mopogore opogore biro bedo kaachiel ka gilamo. Kendo awinjo ni lamo maduong' ni onego bed ni tim Nairobi. Ang'e ni wabro yudo wach moriere kuom jotendwa mapenjowa ka penjo manitiere kama entiere ayanga. To gima duong' mang'eyo kabisa ni odhi timore Nairobi. To Archbishop apenjo ka pok ochieng' ogonwa simu ni to ang'o miyo kanisa pok ochung' motegno mar ng'iso oganda ni mae yo ma ji onego dhiyo? Erokamano kuom penjo maber. Gimomiyo kanisa pok ochung' ayanga ahinya mondo wach ne ji ng'ama onego giluw, ang'e ni yie kanisa ok onego bedi nyabathe koni gi koni. Waluongo ni partisan gi dho wasungu, yang ni miya dholuo maber gi mano. Tiende niya, ji duto te, parties duto te me Kenya ka donje kanisa. Kendo sama gidonje kanisa to gidwaro ni mondo pategi owuok kod Nyasaye kuom weche magin go. Omiyo seche moko bedo matek ahinya mondo pate ochak koro ne ji ayanga e pap kawacho ne ji ni ng'ane madhi. Kata obedo ni mano be timore ga thurwa ka, lakini kanisa to lamo ne ji duto te. Nikech nitiere muma mosebedo katayo ahinya e kanisa, muma mar Daniel 2 kwan matindo 21. Daniel wacho ni Nyasaye ema yiero ji. Kendo en emoketo jomoko e kom, jomoko bende ogolo. Donge ng'en Nyasaye maketo ji e kom to kendo golo jomoko. To hero wa waduto. To koro kwaselamo mwagik, gimomiyo wadwaro mondo walam sani. Wang'e ni ka waseketo jok modwaro mondo otelnwa e nyimwa, to ng'ama keto ji e kom kendo golo, mane owuoyo gi Daniel ka wuoyo gi Nebukadneza en Jehova Nyasaye. En emoketo jomoko e kom, jomoko bi ogolo. Tiende ni aloch me piny ni e lwet Jehova Nyasaye. Waduoge wachno. Oelonwa, seche moko ok oelnwa. To nikech ji te dwaro, koro walamo Nyasachwa no mondo oket ji e kom, oket jatelo moyiero mowinjore e kom. Bishop Okoth koyo gonwa simu owinjane kaka wacho. Bishop oimore. Bishop Okoth? Yes, my Bishop. My Dr. Bishop Okoth Okoye, what Nyasaye ore nevmo. Edhi nade Bishop, duoke duond TV ni piny matin mondo eko winji maler jaduong'. Erokamano mosna daktari Bishop wadwano. Amor kod weche menjo kwacho kanyogo. Okawo. Kendo pinye ni dwaro lamo mana kaka winjo ka wacho kanyo. To jotendwa gi ima seche moko lokata mawang'wa. Koro kiny biro yudo ka kiny lemo nitie maduong' ma wadwaro gi mondo ne gibi mondo walam negi. Ibiro yudo ka jotelo moko ok bi. Kendo sani osechopo kiwango moro ma kata mana wan jodolo giyudo kata ka weche mwapuonjogi ok gidwa luwo. Tiende gikawre e rang'iny moro mamalo molo jodolo. Koro onego bed ni giwinjo gima wan jodolo wanyisogi ni kik itimo ma itimo kama. Yudo ka kinde duto kijende maluwogi gime nyaka kong'o. To kijende gi gitamo nyaka bir nyaka lemo. Makiyudo ka ibiro ka kata kiny seche ma gibiro ilamo no to giting'o nyaka kijende magone gi koko. Ni ng'ane ka an wuoyo to gone koko, to ng'ane to kan wuoyo to gone koko. Koro gibe joma ohore, piny ni dwaro lamo malich moloyo. Kok lamo to kama bochomo onge. Bishop amor kanina ahinya nagi kodi mani dala ni kane ko mana ng'etni.
Erokamano Bishop, mano Bishop Okoth Okeyo wacho ni jotelo nego bolre. To Bishop Owiti ng'eni iwacho wach maler ni jatelo to Nyasaye ma yiero. Lakini kata kamano Yesu ing'eni ne kwedo timbe maundu e mbele lela. Okwera ni matok ber ma emonego beno itimo. Ang'a mono kanisa kao yorno mondo miyo ng'is oganda ni joka ma tim kuneno tim machal kama ma tim ok ber onego lok paro. Mano gima pok waseneno. Koso bin nikech nitiere kaka josiasa bende joma biro kanisa to be joma golo chiwo molo kata jite. Erokamano ang'e iwacho maber kendo ago erokamano ne Bishop Okoth momosa kendo owacho ni nyaka walamne piny matek kendo iwinjo kowuoyo to temo mondo kwer gik maricho ma nyalo bedo ni timore ka weche mag siasa dhi nyime. Iwinjo ko owuoyo ni gik machalo kod kong'o mimiyo joyudhe ka ji dhi e rally mondo ogo koko ne jowadgi kik mondo ous sera ma gin go onego mondo kik timre. Tiende ni en ng'at ma Bishop okwero gi marach. Ayie kod wach miwacho ni wan kaka jodolo onego wawuo ratiro mondo gik mabeyo wasir, gik maricho wakwer. Mano en tichwa kaka jodolo. Nikendo conscious mar piny ng'ama miyo ji ng'eyo ka ji dhi maber kata ji dhi marach gin jodolo. Gin wan jolemo. Ka ng'ato dhi maber to wapuoye. To kodhi marach to wakwere. Jodolo nego bed referees makonyo ji ka ji ni e lweny makoro sane gintiere go ni nikech seche moko ji ore ma ji dwaro mondo ti kod ligangla kata giti kod weche makech mag dhok ka gihinyo jowadgi mondo kik mondo ousi weche ma gin go mondo raia mondo winji. An bayie kodi ni en gima kare mondo jo-Nyasaye mondo o-guide ji e truth maler, otak ji oganda kata gin mana josiasa to mondo gitagi ka ginyisogi ni jowadwa gouru siasa to kik uyanyru, gouru siasa to kik ugoru, gouru siasa maler mondo uwach ne ji weche ma ji winjo kaeto koro ombulu ema mondo thegu. Kang'eyo ni jolembwa ma Kenya kako riwore gi an ok wawach kamano kata kobedo ni nyicha na aonge matin na wuok oko kuom dweche 4 asebedo kan mabor to awinjo ayie ni wabiro tiyo gi monego watim kendo kapok watimo mano tawacho ni kawuono ni wabiro temo mondo wawacho ne ji niya yorni ema ji onego luw ka ji go siasa mondo gigo siasa gi kwe. Mano emomiyo luong lamo mondo lamo okony piny mondo siasa ma wadhigo ni odhi maber maonge chwero remo, maonge ayany, maonge weche mag wich kuot ma waneno kinde ka kinde ka ji timo campaign. Archbishop bipani debed maber ka josiasa te ogo marufuku ni kikoro kik wuo e mbele kanisa. Gichunga chunga te fuayo tibet piny. Ok iwach wach mora mora nikech ng'eni mane be e yo achiel ma josiasa bende bi donjo ge kanisa to gin kar mondo giyal injili kata mondo gipuonj ji en odonjo mana gi agenda mare. Ing'ado rieko maber mondo kapo ni ka josiasa obire kanisa to gimosa mosa ji ang'e ni gidwaro mondo giyud oganda ma giwuoyo go e kanisni. Rieko ming'ado no ber kabisa kendo aparo ni wan kaka jolemo wanyalo lamo Nyasaye mondo konywa. Kinde ka kinde aneno ka josiasa obire kanisni wa to gigombo ndi giwacho ni miyaji amos mana kisefulo nyinga tafuafua gi wacha achiel kende. Aparo ni wach miwacho no wabro ng'iye matut mondo wane ni to ka en wach manyalo kelo chandruok ni thuolo matin mimiyo ji e kanisa miyo josiasa ketho wach Nyasaye ni weche manoseyal koro duore nikech giwacho weche moko winjore e kanisa. Aparo ni ikelo paro maber ma wan jolemo onego wapar kuome. Archbishop ka koro watieko ing'eni lemo ma koro bag kinyni giluonge gi dho ngere ni transitions kata lokruok nikech koro serikali lokore. De bed maber ka giluonge gi dho ngere kata ni peace nikech kata kwe nikech sani waseneno ka jatelo gi jalupne ok winjre to weche moko mar ywaruok be ntiere wach mar siasa kae. Iwacho kare wach mar transition en wach malich ahinya nikech ayie telo ma jatendwa ma koro we telo sani
President Uhuru Kenyatta kata ker Uhuru Kenyatta osetelo higni 10 kendo ka ber to koro sirikal ma Jubilee kargi noruma ichako imiyo jok mamoko. To okadwa wacho weche mang'eny odhiambo ma kawuono. Adwaro mondo ajiw jo Kenya ni mondo wadonje lamo matut nikech adiera ka giwacho ni transition to nego bed kamano ni wadonjo e lokruok manyien kata e party manyien kata e ginene manyien. Jok manyien kawo tich mondo oti mondo odhi nyime kae to koro jok machon miyo jowadgi kede to gimako kede to giringo go to gidhigo. Mane momiyo wach mane giwacho ni transition en very appropriate. Mane gimonego bed ni timore. To kine ka inti seneno ni Kenya rach. Gimomiyo Kenya rach nikech loch mane nitiere mokwongo opogore. Kaka jalema wacha kamano. Omiyo tich tek kabisa. Ang'eyo ni lamo masani ni en lamo maduong' kabisa ne jo Kenya. Mondo jo Kenya oyud yo the wasungu direction magiluwo bang' loch mar Jubilee mar higni 10 mondo wang'e ni to koro wadwaro mondo wadhi kama nade, tang'o mosetimore maber, tang'o mapok otimore maber, to Nyasaye nyalo konyowa nade. Omiyo wadwaro kwe mondo bedie piny kendo wadwaro mondo jo Kenya pachgi oti maliw kabisa ka giwuoyo ka ging'e ni higni mabiro nyime kanigi wadwaro lokruok kendo wadwaro lokruok mar dongruok ma loch ma Nyasaye kelo walamo nikech en emoketo ruodhi e kombe to en emogolo ruodhi e kombe. Jal mobro kete kom mondo kelne Kenya konyruok, kelne lokruok mar dongruok ka wadhi nyime kama ncha ne wantiere koro kwadoge koro wasudo ka wadhi nyime. Wacho ni muma wuoyo katieko Timotheo mokwongo 2 ni en gima duong' kabisa mondo ji olam ne jok mani e telo. Omiyo kiny kilemo takwayo jo Kenya kata gin ofis kata gin kar chiro business world kata gin kama nade to gikawe dakika moko matin gin bende gilame Nyasaye maketo ji e kombe mondo omiwa kwe to omiwa gimiluongo ni transition maber. Koro waket ni peaceful transition. Wanadonge ber mondo wabed gi peaceful transition ka wadonje gimiluongo ni ketombulu kendo yiero telo machielo bang' ndalo 76 chakre kawuono. Mane kwayona to en adiera ni jo Kenya dwaro kwe maduong' ka gidhi e lokruok e telo manyien. Kamano nitiere joma penjo ka en Archbishop Ombija jolemo ma kawuono ok jolemo gin mana jokawo pesa ka giriambo. Jomoko wacho kamano iluongo no Ombija. Mane nyinga koro ing'eni jomoko wachona kamano e 2-3-6-0-0 kae. Ombija mano nyingi to giwacho ni jomoko kawo pesa mondo gilem. Ni jolemo nitiere janabi moro ma yandi nasomo wachne mamora ahinya iluonge ni Mika. Sama ng'ato yudo thuolo ne to bio somo mar Mika no tin ok ong'eny. To ndalo cha no wacho wach miwacho no. Nitiere jonabi mane ok koro wach Nyasaye kare gin komigi pesa to gikoro ni dhi loyo to kilo. Jonabi go pok olokore gintiere nyaka kawuono. Ok ni achwako kata ok achwaki to nitie jok makawo pesa mondo owachni ni koro gik moko bodhi kuomi maber to kok igol pesa maber to gikuong'i. Mago be nitie. To wan walamo Nyasaye mar adiera. Mika wacho ni Nyasaye mar adiera milamo dwaro mondo justice obedie piny. Adiera mondo obedie piny. Kendo jok matelo ne ji mondo gitel ne ji kod adiera. Omiyo jonabi ma miriambo go to ok nobare kata sani gintiere. To Nyasaye ochiko wan jolemo. Ok nwa lemo nikech omiwa pesa kata an ok abilemo nikech omiya pesa. Taseketo chunya kaka ondike Timotheo mokwongo 2 ni mondo alam ne jok motelo mondo adag kod kwe. En wach ni mondo jo Kenya odonje lamo. Mondo Kenya obed kama ber dakie, wabed kod kwe. Ok miwa pesa ni mondo walam. To walamo nikech wayie ni kwa wuoyo gi Nyasaye maketo ji e kombe to golo ji e kombe. Obro miwa jatelo maber matelo nwa kod kwe to nying Nyasaye chwa yudo duong'. Omiyo lamo en jukumu mar Jakristo. Akwayo mondo kiny ka sirikal oluongo chieng' lamo motelne kod ker Uhuru ji te odonje lamo
ka walokore wawe yore wa maricho to walamo mondo Nyasaye omiwa kwe mondo wabed kod transition maber chieng' dwe mar 8. Archbishop Saima Dema wang'wa lakini ngeni lemo ber samora mora adani yie ni mondi lemnwa dakika moro achiel kende kapok adhi e yweyo kude ginyalo lemonwa mapiyo kapok wadhi e yweyo. Erokamano. Jehova Nyasachwa goni erokamano kuom odhiambo maber mimiya thuolo mondo abi e Ramogi TV ka mondo wawachie matin kuom wach mar lemo ma transition ma kiny otimre e piny mar Kenya kiny kotelne kod Ker Uhuru Kenyatta. Akwayi Nyasaye manyalo gik moko duto mondo ipar piny mar Kenya nikech ing'eyo waduto te ni ichweyowa kihero wa wuora. Kabila 42 kata 43 me Kenya mondo odag kod kwe. Akwayi Nyasaye maratego mamiyo ji telo, maketo ji e kombe kendo golo ji e kombe mondo imiwa jatelo malong'o ei Kenya kama bro telonwa ka nyingi yudo duong'. Erokamano kuom offices te ma ji dwaro. Aketo gi e lweti mondo ium gi Nyasachwa mondo e office ka office midwaro kochakore kod MCA kadhi nyime nyaka parliamentarians wabonge nyaka gubernatorial nyaka offices mag senator nyaka mar president. Wuora keto gi te e lweti imiwa jotelo mabeyo e counties wate 47 me Kenya. Walamo ne kwe maduong' Nyasachwa e kinde ni ma campaign mondo ji oluore ng'ato kod ng'ato kendo mondo ji owachre adiera. Itelne Kenya, ium Kenya, wadonje yiero mokwe maonge chandruok. Akwayi Nyasaye e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya mano Archbishop Winnie. Erokamano Ombija kuom miya thuolo mondo awuo kod jopiny matin kuom lamo kendo ayie ni kiny wanadonje lamo waduto kamoro amora ma wantie kitelonwa gi jowadwa ma Nairobi. Erokamano ahinya mano Archbishop Winnie Owiti, Voice of Salvation and Healing Church International. Kiny nitiere lamo ber jokama mane ka mwadhi e yweyo waduogi weche moko mang'eny bang' mano kik idhi mabor ahinya. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajuang, bedu luomitni. Wanya wacho ni thot tadonga rom gi nera. En nyathi, mando riwo ji te. Kata mihia. Be ihere kendo inyalo wache maler kendo e yo makare kaka dwarore. Adwa mondo ang'e ni to filosofia mar joluo. Idwaro gimoro amora in gi wuoro gi gombo. To bende ing'eyo nond dhout luo kod sigand thuond luo. Joluo wacho ni gibed mayote ote. Yes. Tudri kod James Rabalakwase e Ramogi TV. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 1:45 mamidhiambo. E chenro mar Ahero Dhoa. Oh, ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama saraha Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi.
who's taking over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Hamjambo wa Kenya. Sasa unaweza pata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi sana. Bonyeza *811 *446 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen. Ndio nyumbani kwa wasanii wote. Warwako kendo nyikwa Ramogi County mar Nairobi en achiel kuom kuonde loch gwenge manigi uma kod uteku mang'eny piny Kenya kaendi. Yiero mar dwe mar 8 higani kom mar gavana ma Nairobi nenore kaka mano mani kod mbi kendo chalo bad sirkal mar 4 ma ng'atno ma ibiro yier kaka gavana biro bedo machiegni kod jatend piny Kenya mar 5. To mana kaka Walter Nyambaga leronwa ni kweth ariyo madongo yiero mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to gi Kenya Kwanza timo mahino kaka ginyalo mondo komno odonjnegi. Nairobi County na 47. Nyaka ne loch gwenge chakre higa mar 2013, boma maduong' ma Nairobi oseta kod gavana Sang'wen. Mokwongo en Dr. Evans Odhiambo Kidero mane oyier kod otiko mar ODM. E kamar ariyo en Mike Mbuvi Sonko ma bende ne oyier kod otiko mar Jubilee higa mar 2017. Kata kamano, Sonko ne othichi kod jo od bura mar county ka gise kod nyayo mibadhi to kod telo marach e higa mar 2020. Mane omiyo spika mar county Benson Mutura ne okawo kom. Mutura ne otiyo kom no yor kojolo nyaka An Kananu ma bende ne Sonko ne oyiero kaka jalupne ne opodhi kod od bura mar county ma okawo kom no. E yiero maduong' ma dwe mar 8 higani, jochung' bura osewuok malaro komno ka mago manie opara manyime gin jochung' ariyo mosewuok oko motegno ma gin Johnson Sakaja kod Polycarp Igathe. Senator ma Nairobi Johnson Sakaja osewuok oko mar laro kom kod otiko mar duond bura mar United Democratic Alliance mantiere kweth mar Kenya Kwanza. Owacho ni en kod paro mabeyo mabiro loko boma ma Nairobi. So my manifesto and our approach to Nairobi is for everyone. It is themed around order and dignity. A city of order where there is how things are done, that the rules are clear and they are fair rules and there is firmness in terms of the order that gives dignity and dignified living for everybody. Komachielo, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwe mar 4 ne oyango mane en jalup Governor Sonko Polycarp Igathe kaka jachung' mare. Igathe biro fayo bendera mar duond bura mar Jubilee ka jalup ne biro bedo Ng'ie Philip Kaloki. Igathe lero ne johala matindo biro bedo ng'ala mamalo mar tende. I'm a city inspectorate officer. I'm hired to protect a business person, a small business person in Nairobi. But I actually take a salary and I harass them. And this is what is frustrating, and this is the source of anger and frustration in young people in this country. And this is why I've come to become governor. Kalore kod duol mochung' ne yiero e piny Kenya IEBC, Nairobi nigi jogo ombulu maromo 2.5 magiyudore kuonde od bura 17 kod wards maromo 85. Nyaka sani sirikal mar Kenya wacho ni ji ma ok tin ne 4.5 odak e boma Nairobi. Jogo malaro kom gavana wacho ni gin kod chenro mopogore mar biro miyo ngima bedo ne jodak e boma ni maber kadi poni oyier gi dwe mar 8 higani. We're going to make sure that the county government actually supports the national government in making sure every Nairobian has a card for our facilities. Yeah? They know there's one they call Obamacare, I've heard there's Babacare. This one is Sakaja Care now. Yeah, that card is going to make sure
But in any facility you go to Nairobi, one, you're insured. The county government has paid its amount and you're also paying your amount. That is the work of a government, to equalize opportunity. But outcomes is the citizen has to put their own effort on top of the opportunity provided to then generate their outcome. Bende giduto giwacho ni weche mag somo biro neno ni oket mbele e kaka achiel kuom yore mag bero ngima mag jodak. The first thing we're going to do is to make sure to create the infrastructure, the kitchens around Nairobi, that every public school will have lunch, school lunch for the children, paid for by the county government. Equal opportunity to education, to proper food, are repurposed under organization and a fit for purpose structure for service delivery. Kata kamano, magi gin mana singo mag josiasa. Jolony wacho ni ng'atno ibiro yiere kom gavana ma Nairobi nyaka tim matek mar neno ni jopiny orwako singo muketo. Ngire Peter Wanyande en japuonj e mbalariany ma Nairobi kendo pimonwa lerni. To gimonego ng'i mokwongo en gimiluongo ni merit. Koseng'iyo merit to koro eko ng'iyo no ke kuom oganda gieki ere ng'ama otimo ang'owa man kod merit mwadwaroni. Bero lwasi mar keto mwandu ne johala kaachiel kod jodak e bomani bende wachore ni bedo gino ma jolut ombulu biro manyo kuom gavana mar abich e boma ma Nairobi. Johala matindo tindo bende machwalo yuto mar bomani kachakore chiro mage Komba, Mudhurwa, Nyamakima, River Road, Kamkunji kod mamoko. Miyo gigeno ni hoendnigi biro deo kotelo manyien mabiro bedo gino manyaka jachung'ni ahinya. Kaki ng'eyo ni Nairobi ka wan gi cartels mang'eny. Mose bedo ka thiro dongruok mar Nairobi. Koro wan kaka joma mine awadwaro jatelo kata governor ma onge mibadhi maler kendo man gi transparency. Wadwaro gavana manyalo ng'iyo ngimawa, ok ni gavana mabiro to wuondowa gi siasa, to kose wuondowa gi siasa to ka gi chieng' election to dhi owewa to wabedo gi ngima marach. Why does Gikomba always burn? How many markets around the world always have a fire? Very few. The first thing we said is the government must come out strongly to declare that entire 16 acres as public land. Kenya ka osebedo gi chandruok maduong' ahinya e weche mag ohala. Sirikal mar county to kod sirikal mar miluongo national government onego par wachni kabisa magidhi gilos mondo osuru gieki obed gimiluongo ni harmonized. Nitie harmonization of osuru gieki. Chido mar bomani bende en gino ma jopiny wacho ni gavana manyien mar bomani nyaka ng'i matut. Ninataka yule kiongozi ambaye atanishughulikia mwananchi, mfanye biashara mdogo kama mimi. At least hata ninapofanya biashara niwe na urahisi ya kufanya kazi, nijisikie mimi natoa ushuru na ushuru wangu inanisaidia. We can light up the city, just the lights based on Dandora dump site, and that's something we want to do in the first year. The people who run restaurants, the people who run hardware shops, the people who run salons, the people who run buses, transport buses, the people who do micro, small, medium enterprises, would like them to double the number of people they employ. Dongruok mar geche boma to kata mana telo mar NMS bende en mbaka e kinde laro kom telo mar county ma Nairobi. Roads don't solve traffic. It is. When we did Thika Road, everyone moved. And today, Thika Road has the biggest traffic in Nairobi. You can only sort out our traffic by having an integrated mobility system that incorporates mass transit, which is train, incorporates rapid bus transit, and incorporates out the matatus from somewhere. There'll be a fit for purpose Nairobi County. And the purpose of Nairobi County is to deliver services, basic services, to the residents and stakeholders of the city of Nairobi. That's the biggest thing in 100 days. What Nairobi now needs is radical surgery to sort out the road that has been there. And so I thank them for the good they've done. The areas they have not done well, demolitions without proper notice. Nairobi Metropolitan Services will evaporate by law in November of this year. We are going to work in tandem. We shall make sure the assumption of office instruments are good, that they hand over a clean slate to us. Nigin kwan mage manyalo miyo ng'ato yombe kom gavana ma Nairobi yiero maduong'. Jomochung' madwa bedo gavana ma Nairobi. Ni kani idwaro mondo wabed kod loch maber Nairobi kendo ma represent kendo reflect oganda ma Kenya ka no yier jogo eko. I'm glad I found someone who we can partner with great ideas. He's been in banking in the corporate sector. He's been a chief operating officer, brilliant mind.
He's going to be the overall city manager with assistants in the north, east, west and south. He'll have a docket. To kata kamano, e kwan mar joma tindo mang'eny biro bedo joluto ombulu manyien ka bende nitie chenroge. The jobs for the youth will come from micro, small, medium enterprises, just like any other city in the world. Ours is going to be a CEC, yeah, with a specific docket targeting the business community and his area of expertise, but managing all of these 4 city managers. And you step it down. So that a Nairobian knows, for me to get services in Westlands, there is a Westlands office of the county. Gisingo ye loch ponono IBC olando ng'at achiel kuomge. Absolutely. Politics is not life and death. But I am not losing. I'm winning. I will accept the results. And I'll be ready to work with whoever, because for me, leadership is not position. Jotelo go wacho ni gin kod chir mar riwruoge ma gintiere, Kenya Kwanza kod Azimio, kendo kanyo ema gibiro loyo e yiero maduong'. There is illusion of unity, where people who have very different philosophical foundation have found unity and said, it is time to change. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro no biro pile ka indie tich adek to gi Jumapil bende. Kwa dhi mbele ni riwruok mar jolony weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya dwaro ni chike oredi mondo duok chien uso kata tiyo kod yedhe yo marach. Ripota mar Judith Omondi notwak kod Ken mimiyo ler mar wachni. Twak mar jolony weche thieth mag yedhe PSK biro mana ndalo machuok bang' wach mar yedhe moko ma itiyogo gi achudhe e lalo pach jopiny ahinya to e kuonde tongona yedhe ma otis gi dhol ledhi ni mchele wuok e pacho kae. Riwruogno kotelnegi kod jalup jatelo Joseph Kathare kroko ni fuai migo jous yedhe madhi ataro mar chik tin mokalo kendo winjore oride mondo kwan jok mariwore uso yedhe e yo ma ok opuodhi odok piny. Which areas do we need to tackle? The distribution of the controlled drugs, the possession of the controlled drugs, the dispensing aspect of these drugs, and then we look at the penalties. How can we amend the law? You saw the other day you have a penalty of 5,000 from Cap 2 for PPB. 5,000. You know, we need to make it so stiff such that whether it's the victim who is buying, whether it's the one who is buying, who is distributing, who is possessing illegally, distributing illegally, there are penalties that can make sure that this kind of practice is stopped. And the president is willing, the cabinet secretary, they are willing. Jolony mag PSK yuake wi jotuo maseche moko imiyo yedhe modhuro magikone to medogi mana tuoche mamoko. Gikoni moko kuom jotuo to onge kata ng'eyo ewi tuoche magingo, wach mowinjo rang kendo olosi. When you find a patient with 11 drugs that is supposed to take 10 classes of drug, and each drug carries 2 tablets, 22 tablets on a pump every day. Who works with these patients? Number one, you have to justify the prescription. Is this patient supposed to take 10 drugs? Yes or no? Number two, you optimize the prescription. Is the prescription optimized, individualized, and personalized according to the condition of this patient? Number three, you look at what is economic burden of this prescription. There are patients who are given a prescription that carries 10,000 per dispensing. Do you understand the economic background of this patient? Jopiny bende osem mondo wenyiew yedhe kapok laktar opuodho. Oler jogo moyiene gi puodho yedhe e pacho kae. Self-medication has been a thing that people do. I think that is a thing that should stop, just for the safety, for your safety. There are professionals who are recognized under the Constitution as prescribers, amongst them being the pharmacist, the medical doctor, the nurse, the clinician, and the consultants. Wach yedhe mitiyogo kod achudhe e wilo pach jopiny. Bende koro giwacho ni owinjo rangi yo manyasani mar rango jolony moyiene gi waro kata uso yedhego. Gikoni mano e yo kende minyalo biro res godo oganda mosetiyo kod yadhno e yo marach. We want to have a process. How do we justify this prescription? And this will entail the Kenya Medical Board, the PSK, the PPB, so that we make sure the issue of mchele is settled once and forever. And we must take it very seriously. If we don't do that, then this issue will become a national disaster. Judith Omondi, Ramogi TV.
Piny owacho kwayo mondo med teko e goyo lwenj kedo gi midhusi mar COVID-19 ka gijiwo pimo oganda modhuro mopogore kod sani kaka gitime nikech gipim ji mang'eny ahinya. Magi nowachi e romo mar 27 mag jopiny mag jopim tuoche moting'o kembe 41 mane nyiso masinde manyasani mag pimo tuoche mopogore. Jaelieta miwa ler mar wachni. Jopim tuoche e lab wacho ni kwan mar midhusi ma COVID-19 ma piny owacho lando nyalo bedo ni ok ni kare kaluwore kod kwan matin mag ji ma ipimo pacho ka. We have seen testing being done and we commend the government for their efforts. However, we feel that adequate testing is not being done so that the data which is being generated might not give a clear picture of what actually is happening. Kuom mano, gidwaro mondo otim pim ne thoth jo Kenya gimidendo ni mass testing mar ng'eyo makare kwan joma nigi COVID-19 kendo kedo kode maber. We are only testing targeted groups. We feel that good data will be obtained if you are doing mass testing. If the government really wants to communicate to citizens about the status of COVID-19, then they need to schedule, like for example, weekly or bi-weekly to obtain enough population such that the projections of the status will be a projection that is scientifically derived. Enyisruok ni kembe mopogore ne nyiso mashinde mag lony e pimo tuoche moting'o gige pimo COVID-19 manyasani magiwacho ni biro konyo piny owacho e kedo kod midhusi ni makare. We have the latest rapid diagnostic kit, be it antigen-based or antibody-based, but also molecular technologies which are currently now available almost everywhere. Timo pim ne ji mathoth pacho ka kod e pinje ma oko gimedo ni biro konyo ok mana ne midhusi ma COVID-19 kende to bende ne ikruok ne tuoche mamoko kaka masani omuoch mar monkeypox. We don't want to be caught unawares like we were caught with the COVID situation. So our appeal is that let's make accurate decisions. Let's not make decisions based on inconclusive data. Mae biro sama ji 57 oyud kod midhusi ma COVID-19 e seche 24 mokalo kuom ji 2,954 mane opim, mabende kelo kwan joma oseyud kod midhusi ni nyaka 324,406. Kuom kwan ni, ji 37 wuok Nairobi, 6 Siaya, 5 Kilifi, Kiambu 2, Murang'a 2, Kakwale, Kisumu, Turkana, Mombasa kod Bomet nigi ng'ato 1 e kaunti ka kaunti. Kamano bende, e seche 24 mokalo, osechiw chanjo ne ji 7,202 makelo atamalo joma oseyudo chanjo nyaka 30.8 ka nyaka sani osechiw chanjo maloyo milion 18 pacho kae mangima. The government has never declared we are COVID-free as a country, and I think that is where we should strive towards. Kata bed ni piny owacho lando ni COVID-19 dok chien, pod ijiwo mondo opim kwan ji moromo mar chiwo chal makare ma COVID-19 pacho ka. Kamano bende, jolony gi mawuok e pinje mag Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda kod Ethiopia kwayo jotend pinjegi mondo oketo kang' e tiyo gi lony manyasani mar kedo kod thoth tuoche e pinjegi. Jaelieta, Ramogi TV, Kisumu. Haya kuro dhiane weche mag ohala ni thoth bengi ma pacho ka endi medo bedo kod yuto maber kaluwore kod kwan ma gisegolo ma en ranyisi ni ohala medo dok negi e wang'e bang' bedo kod ng'ikruok ma higa mar 2 mosekalo. Eduno Koth nigi ler mar wachni. E dweche 3 mokwongo ma higani, bengi mar KCB ne oloso omenda maromo shiling bilion 9 gi milion 900, kama yuto no ne omedore kod atamalo 54.6 ka opim kod thuolo machal kamano higa mokalo. KCB ne orwako omenda mar shiling bilion 29 e thuolo no, ma en medruok mar atamalo 26. Bad bengino manonyiewo National Bank of Kenya bende ne olando ni yuto margi ne omedore kod atamalo 72 nyaka shiling milion 395. Ne bengi mar Absa machon ne ong'ere kaka Barclays Bank,
Yuto ne omedore kod atamalo 25 nyaka siling bilion 3 e thuolo mar dweche 3 mokwongo mar higani. To mogik, ohala bende ne ber kod bengi mar I&M mano medo yuto kod atamalo 44 nyaka siling bilion 2 gi milion 200. Ma en medruok kowuok siling bilion 1 gi milion 900 mane oyudo e dweche 3 mokwongo mag higa mokalo. Bengi ma pachoka gin moko kuom ohelni mane ok oyudo buok maduong' e yuto margi bang' midhusi mar korona rocho thoth ohelni ma pachoka chakore higa mar 2020. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Ramogi tedo wang' ni okelo wa nyaka e nam Lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane ga kichwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Tarehe 26 siku ya Alhamisi, timu ya Azimio itatua kaunti ya Busia. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Wiki hii ya fainali ya Champions League unaweza kuwa mshindi wa 43-inch TV ukiwekelea beti ya shilingi 100 kwa mechi ya fainali. Ni Liverpool au Real Madrid. Tunatawaza TV kila siku hadi siku ya fainali. Cheza na shilingi 100 kwa fainali ndani ya shabiki.com kila siku, ushinde TV kila siku. Kuwa shabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Machiegni e weche mag tuke, nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Jong'wech maromo 123 ma 43 kuomgi wuok e riwruok mar Athletics Kenya biro chung'ne Kenya e tuke